Gede Lydia. Erokamano Nyawalta Nyambaga kendang nwatude kodi kendo katang ni kelno wach nigi kukumage weche manyien mag ang'ich welo kachiel kod oimore odiao makawuono. Erokamano Nyawalta. Koro magajwang ka nasingo ni kacha ni wadoka kendo e county ma Kisumu kama bene nwatemo tudre gi Millicent Adhiambo kata kamano kotendre kod weche mag ng'ikruok mag tudruok ne ok nyalo tudre. Nyisa kanyo ni koro nyayudo Millicent agenrio makare county ma Kisumu wachore kanyo nitiere romo ma hotel ya Giogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance roma bende okelo kanyakla jotelo Luo Council of Elders niswani to romo no kete iwachi ang'o tang'o gini madhi mbero manyaka seche gi Millicent. Erokamano Nyalidia, achiel kachiel kowuok Kisumu e kar romo mar Mama Grace Onyango kuma romo makamano dhi nyime kwayudo ni mano be romo mokwongo ma bedo e kind jodongo kod Ogai mar Azimio Raila Odinga tokne jakom machon mane magoro lal godo Willis Opiyo Otondi. Gi thuolo ni endi Ogai mar Azimio Raila Odinga nosemolo kano wuotho kod jatend kweth manok Opiyo Wandayi, jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili kachiel kod kweth mag MCA ma bende otene mawuok e bor riwruok mar Azimio. Gi thuolo ni gima dhi nyime Ogai mar Azimio kachiel kod jotelo ma owuotho go eko ni kod romo makende magitimo e kinde giwegi kod jodongo ma bende thuon wach kata thor wach mar tiend romo no poko yangi nyaka sani oganda poko ng'eyo ni tang'o magitwake kata kamano kang'o tieko romo makamano e kinde kod jodongo aigeno ni odhi molo kaendi kumang'no twake gi jopiny mose donjo kaendi kachiel kod jofwambo mondo yangro ni to tiend romo no enang'o ka bende liekore ni yon romo makamano nyalo bedo ni odiochieng' makawuono ema bende ginyalo yangoe jalno kata jakom mabro kao kar jakom machon ma bende nosenindo Willis Opiyo Otondi. Kao kamano Lydia mane gima dhi nyime Kisumu kaendi kendo wageno ni seche mang' Ogai mar Azimio Raila Odinga omolo kodonjo kod dot kaendi kodonjo kae mar twag gi jopiny ang' nwamed bet kaendi mar fononu kendo kolo gigo mang' no wachi kata gigo ma bende ang' ne jodongo wachi kotenore kod romo ma obede kindgi kawuono. Kao kamano aonge mathoth aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche mamedo tuche mesawa mar keweche. Lydia Nkwami. Erokamano nya Millicent kuom wach makamano kumana kaka iwacho no ang'eyo ni ang' ni lunongo matut nyiso into romo no hanga ne tiekre nang'o kendo mayud lerno e weche mag odhiambo. Erokamano nya Millicent. Koro magajwang' mano kanja fom marwa Millicent Adhiambo e county ma Kisumu ka bende luono machiegni ahinya romo mano